Ramogi machiegni kendo. Jariemb nyamburko Njoroge majagni 19 manyo tipo mar video mako kamonjo obila koro ogeng'ne rumanda kata jela ma industrial area bang' kwedo ketho adek manosomne e nyim doho. Njoroge odonjne kod ketho mar kuo e yor ang'enge, monjo obila kod dagi ni obila ok nyal make. Bende osomne ketho mamoko adek mag dhi ataro mag chike mag apaya. Jano make chieng' Jumapil otieno e kar dak ma Jakaranda Bure Nairobi bang' obila mag okwach kich timone apedha. Okinde mage to kata kamano nyiso doho ni Njoroge ni oroch ratiche e lwet obila manyo make. Ichano chwale e doho kiny kendo. In a high court in Milimani, court was very clear. The seriousness of the offense per se is not a reason to deny bail. Even if they are to charge him of murder or attempted murder, to make the offense appear serious before unsuspecting court users, it would not have been enough to deny him bail. And then he should be accompanied by a parent, and also at all times he should be given access to his counsel, yeah, so that we can curtail or stop any form of an injustice towards him or infringement of his right. So then he demanded that. So me too,